which is but ke de Tanzania kaka winjo kane gidhino Tanzania ing'ene leadership kata mana waluongo ni devolved government chief kata ng'o omi teko mar impost sheria kiang'agi mondo mi otimre nade mondo mi according to mondo mi e bwo sirikal omiyo gi teko makamano to jo Tanzania ting'eni ka biro kaka winjo owachono to yora nikech maboda Tanzania maboda mayora emomiyo watnuoyo kendo wawacho ni sirikal three things ma sirikal moro amora nyaka bed go motegno ma defense from external ma internal security orita kwe ma Kenya ka to ma gimiluongo ni foreign policy kaka Kenya relate gi pinje maoko foreign policy era nyisi kaka pinyan kedwa ngene teko mar pinyan kedwa ngene what is America in read foreign policy create economy of America you did the foreign policy mar America kende foreign policy na madi nyisi direction mar America en kedwa wach mar Israel some foreign policy mar Israel keso some foreign policy mar Israel nyalo nyisi gima dhi mbele Israel sama Kenya obukore no wacho ni koro our foreign policy ma Kenya ka en borderless o impact kata ere midiro kata ber madango kele economy ma Kenya ywak mine jo piny nigo to foreign policy no dogo jo ng'ato wacho ni koro embe koro ola confidence e sirikal koro mano ka pinje moko ma oko gi tiyudo kata ka government sirikal ng'anyo bedo mager malit mariemb sirikal foreign policy no kende America sani iga ka iga kapok idhi yiero sama ji dhi yiero kapok ibedo president iluongi tipenji penjo niya foreign policy mar Israel chalo nade ere kaka Jewish people jo Yahudi gi foreign policy ni chalo nade ke bila ni wacha ni ngene dwaro two state and ngene jo Yahudi chendo ok bet president kono mangiso ni foreign policy ma extra mar America determine internal siasa mate benade ma America ke de Israel sani to